Machiegni kendo sama waikore ne wendo marwa mar tudre kodwa, wadhi nyime koda sigana ma wantiere godo kuma gikone to koro jodak e gweng' ma Owino Uhuru e od bura ma Jomvu Mombasa oyudo fuong'ruok bang' doho ma Supreme ng'ado ni ochulgi omenda maromo bilion 1.3. Ma en kaluwore gi midhiero ma yande giyudo kaluwore gi kwiri mager midendo ni lead mikoni orocho thoth ngimagi, mano mowuok e kambi moro mar ji giwegi manoger e alwora ma gidake. George Aoko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en mor ne jodak ma Owino Uhuru bang' loyo bura ma yande ochwal e doho ka gidwa ni ochulgi omenda kaluwore gi midhiero mar kwiri mane onyorogi kowuok e kambi moro e alworano. Gikoni ne gimor gi biro mar kambino higa 2009 ka geno margi en ni ne odhi chiwonegi thuolo mag tije, gino ma kata kamano ne olokore kendo bedo mana midhiero kaluwore gi iro moting'o kwiri mane ogolo. Nokelnwa ripot ni gino dwa bedo kambi mar loso biskut. To kane en kambi mar loso biskut ne wabedo mamor kaka jotelo ma ka ne wasain negi mar mondo mi gitim nade, nyithindwa nyalo yudo tije ma kuondgo. Mak mana ni bang'e kane koro ochako timo tijenego, nwayudo ni kara ok ne en biskut gi peremende mane onyiswa, nolokre ni koro kendo betri ma jogo koro timo ang'o, golo. Koro ka nwa ne en gima ne sirkal oyie boket, nwa ne en gima ber. Kare en gima ne hinyo ji. Lead nohinyowa malich mokalo. Ne ok wang'eyo gima lead en. Mak mana ni factory moro noyaw ka, to factory ni ema nokelo ga moshi, iro mang'eny, to iro ni kare ne en gima ne hinyo dhano. Kotelnegi kod jaduong' gweng' Alfred Ogula, jodak go koni oganda mathoth ne tuoche onyoro, kuma moko ne owito ngimagi, ka mamoko to ne odong' gi songa nyaka kawuononi. Kane iwuotho e mtaka iting'o harufu mar gimoro mang'ado umi kabisa. Kendo seche miywayo irono, tiyudo ka duondi ng'adre mifuol afuola. Lakini ka koro ne chopo otieno ma piny osetulia, koro irono ne wuok mang'eny mane donjo nyaka e jenambeogi, to donjo nyaka e udi. Ayudo ka achiew samoro ayudo ka nitie changes e denda, awinjo ka achiew ka aol ma ok anyal tiyo tich moro amora nikech nitie severe headache ma pile pile. An nonwang'o na an go 9.3 sum mane ni denda. Makata daktache nowacho ni Nyasaye duong'. Koro ang'ol. Sani koro ang'ol ok anyal bedo ng'ama dhano. En gino mane omiyo gimanyo jolony e bwo riwruok moro makedo ne weche mag alwora mochwo tero bura ma kamano e doho bang' nonro yango ni kambino ne golo iro mani kod kwiri mane rocho ngima dhano kaachiel kod jamni. Samoro iyudo ka ng'ato komako ich to kochopo dweche 6 7 to iye wuok. Koro kuom binadamu no okia ni owuok gang', koro kodhi e osiptal yako iwachone ne en lead plus pressure. Particles matindo tindo ka ne gwen kochamo, kata ka ne kama ne gweno, kapo ni gweno obodho gigo, tiyudo kaka gwen go ne tho athoya. Oyoche ji nopidho ka, oyoche go nosetho. Koro ne en kama gik moko ok nyal, lee ok nyal donge maber. Nyathi mane anyuolo matin e gino nomako kabisa, mane ok ochalo dhano. Kane lead nomaki nyathi, to ne nyalo nyathi kadhi oko to chal chieth mar diel. Bang' doho ma Supreme ng'ado ni ochulgi omenda maromo shillings bilion 1.3, kwayo margi en ni chudo no otim mapiyo kendo chwale ne jopiny ma pod tuore mondo mi gimany thieth mowinjore. We know that we are dancing here, but there are some children. Sammy is in the grave. Many children in Owino Uhuru who died, waiting to see justice. So even though we have seen justice today through the Supreme Court, we are going to fight against any form of impunity that denies communities justice when they have been wronged. Kata mor nyomakowa, jowa mang'eny osenindo. Kaka ne wan gi nyathi ma nyako miluongo ni Janet, nyathi ma nyako onyuolo nyodo 2, nonindo. Kwa hivyo ka nitiere gimoro maber minya miwa for compensation, wakwayo ni obed equitably mondo kila ng'ato oyud haki mare maonge mibadhi moro marach. Wakwayo sirikal mondo mi oparwa kendo oruwa haraka nikech wasebedo kwachandre kwabedo kwarito. Koro wakwayo mana Nyasaye ni kuom ng'uono mare oruwa haraka haraka kik ochelewesha wa to opogwa go e yo makare. Gima nodonjo e dendwa saidi. Sani an koro ang'ol ne kawuotho gi chuma. Kata minwa onyuola pok owuotho gi chuma to ngima. Koro an ng'at matin ema wuotho gi chuma. Gini ohinya. Kendo aywayo sirkal mondo opara nikech gini ohinya. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.